tiende onge. Oloo, ntiere wach ma wahero wacho kata mohero nyisowa ni no story is worth your life. Onge sigana ma oromo kaw ngimani. Nyiso ni kineno katek tiwerigo. Jafwambo owinjo bed ni timo nang'o katulo muoch? Gimiwachono duong' kabisa. To kendo en gima wajiwo kata seche mwatiego jofwambo ni joma be nyo go kuro, linda wananchi go koko, joma gidhi limo kono be go koko, machalo kaka joma nie broad based government go koko. Gilarore. To mano ok e giko piny. So ka jogo chako larore, mineno ni gilarore makata koro dhawo nitie. Kik isori e iye kanyo ni ato koro nyaka yuda nyaka ka apika tipo mar arunguni ka koro dho ng'ani. Nikech in ma wiyi nyalo timore nade? Bed gi chien. To kae to wanyiso jofwambo gi keyo, e chenro mar tiego jofwambo gi keyo, iwacho ga niya, jominano dhawo go waluongo gi kisungu ni combatants. Combatants go gin joma oyietho either side. Mokoro nyaka ka oath. Iwinjo. Ochalo, nyalo kutni kido Nigeria kucha, ni Favourite author mara miluongo ni Chinua Achebe ondiko buk mowacho niya, don't intervene between God and his victim. You may receive blows not intended for you. So a conflict environment, jogi are acting God. Kokanto oneno nyawadi kaka Satan. So onyalo rodho gi roth moro makiriwo kanyo to in mo samoro into to bono kodwa no in nikech yudri kanyo igeng'one. Okay. Odwano orodh gat chaka thuol to koro igeng'one, to ok ni geng'one physically, samoro mna bedo ni dwa kawo tipono dhi nyiso kaka dang' inyalo make. Kawo tipone, gimomiyo koro sani giger gi jofwambo gi keyo, nikech kawo tipo, to tipo ni imenyo go ni ng'ane wadhi yude, ok waseneno kata mana kaka ineno wang' dede miwachogi. Koro sime mwan go gi kameras gi menyo jonjore, menyo josiasa kawacho weche maricho. Koro sama menyo gini, giger gi jofwambo malich ahinya nikech wang' itiyo gi gigi mar wacho ni polis dware, NCIC dware gi jok mamoko mondo giti kodgi. Samoro gikawe, kosebede mbui to koro ikawe aka makata be ok ng'ato penji. Onge ng'ama penji. Iwinjo.